Erokamano ahinya kendo machiegni koro e kidienyo mar lesson winjo wer momiwa kanyo to kod group miluongo nang'o iluongo ni Amrioleta of Faith giwero kanyo ni sherehe ni polo malo kucho en mana mor lilo onge wach mar logo gi sanitizer onge corona en mana mor lilo rwako e lesson be chenro ni mar wuotho kendo dichieng' ma kawuono tarik 27 dwe mar 11 sabato mogik adie kata kamano tarik 27 mabe ng'eni en sabato mano mogik e dwe ni mar 11 kawuono nang'i anena wach mathuon wach mar lok chuny gi mano bende wadang'io koro ka studio kae wan kanyo to kod Joel ariyo mabende gin jopuonj mag lesson wan kanyo kod Lazaro Odhiambo to kod Dickson duto mawuok Achoka SDM kanyo mabende koro wadachake godo kata kamano kapok wachako to dakwa mondo koro Joel Lazaro yawna kod alam walem wagoni erokamano Nyasach polo nikech ber kikungo ngimwa yie mondo wabi e nyimi kuom wach ni Kristo madwa dhi e kor yamo podho waketo kare Nyarombo Nyasaye bede japuonj maduong' wuoye gi jawinjo kama entie kimedo puonjori kode nikech akwa nying Wuoro gi nying Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Erokamano. Happy Sabbath. Happy day. Happy Sabbath. Uchiemo maber e Sabato ne. Wan e Sabato mogik tarik 27 odiechieng' ma kawuono. Puonjruok mabende wadang'ie ni lok chuny ji mabende koro nwang'ie joma ne mangima. Ka joma mokadho nwasenyiso ni yieruru ngima. Ne wach bende omiwa kanyo ni yieruru ngima. Ne en puonj mamit ahinya kendo ka joneno malolo TV ne wacho ni en puonj bende giyudo. Wach wich wacho ni to kudwaro Ruoth Nyasaye ma Nyasachu gi chunyu duto kendo gi adiera kuonde motero wego to unoyude. Mano kisomo buk mar 14 wesne 20 to kod 9 kisome kanyo kata kichake 28 kidhi nyaka 30 tibro winjo anena gima gino lose ahinya. Jandiko bende nyiso kan adiera moro mayot mar ngima luwowa waduto. Wan joricho kadichiel wawinjo ka jalony moro ywago puonj ma jokristo mar kethruok mar ji duto. To gima ng'ato nyalo timo en mana neno weche manyien go kaka giwuok e odiechieng' kata timo nonro kuom sigand dhano ka puonj mar jokristo no chako nenore ayanga maler. Nyalo kata koka somo bende pach jandiko no lok chuny ji lok chuny gi ok ji loch chuny gi e wacho bende koro ngie kae en ang'o bende wadwa ng'ia ne kae puonj mabende koro wadhi yudo nena ko joma ne te kaka ne entiere. Erokamano japuonj wago erokamano Nyasachwa ma ochako kwan kodwa mwadonjo odiechieng' ma kawuono na Sabato kendo janeno wantiere e puonj mar 9 mana ka japuonj mokwongo osewacho ka thor ma subject mwabro nono kendo mwadhi nono aching' ka ching' en lok chuny gi ka Sabato mane okadho bende winjo weche madongo ka polo ne neno ka Nyasaye kuongore ka oluongo polo kaachiel kod piny mondo obed joneno ka wuoyo kod nyithi Israel. Koro miyo kawuono wan kod weche madongo kabisa ka inyalo lok chuny oganda mamoko kendo weche makaka mage mwadhi nono e wik achiel mangima kata wasebedo kwano ni wik achiel mangima kaka wuono watieke en paro mal hulo richo. Wadhi ng'iyo kaka ng'ato nyalo hulo richo ni Nyasaye. Mano miyo japuonj mokwongo wacho wach mangima first paragraph mar Sabato Odhiambo to wacho niya adiera moro mayot mar ngima luwa waduto. Nyiso ni waduto wantiere iye kanyo. Wan joricho. Madiera mar wach onge ng'amo ke jaricho. To penjo moro chakruok niya ka waduto wan joricho to bende polo mol gi joricho. Be Nyasaye nyalo bedo mamor gi joricho? En kamano ni ji duto seketho kendo rem e bwo Nyasaye. To nitiere gima polo dwaro kuomi. Mano miyo wadhi keto moko e weche moko ka odiechieng' ma kawuono. Jandik lesson wacho wach moro niya wach maduong' en ni wan joricho. Jandiko chako wacho wach moro mwadhi nono kwayudo thuolo mar ng'eyo chunywa to waduto wadhi yudo ni nitiere kod dot moro. Omiyo wadhi manyo Nyasaye. Wadhi ng'iyo wach moro mar weyo richo. Ere ka ng'ato nyalo weyo richo? Wadhi ng'iyo wach moro mar duogo dala, duogo ir Nyasaye. Kendo wadhi ng'iyo wach moro mar chopo kor, wadhi neno Mesaya. Ka Yesu wuone mochung', ka Yesu wacho niya lokreuru. Lokruok ma Yesu wuoye ni en lokruok mane Johana bende osewuoye. Omiyo kaka wadhi medo dhi nyime kod lesson, wadhi fwenyo kaka ng'ato nyalo loko chunye
mobed ng'at Nyasaye mondo kum mane do biro ne kik bi to bed ng'ato mowinjore kodgi mochiro nyaka chieng'. Mano loko chuny mondo samoro kumoro mabende samoro nochike kitimo ang'owa kik oyudi ang'o monego bed ni koro timo lok chuny gi jayalo Lazaro kae ang'o bende koro puonj mago dang' ero kama mtegno. Erokamano mana kaka japuonj osewacho no. Injili en loko chuny. Loko chuny en lokruok ka richo. Ebe jandik Kristo ne kelo paro moro niya ni ji duto oseketho kendo Jorumi 3:9 ne golo kit dhano kaka chal. Giwacho weche magalagala, lew gi chalo gi thund rai, gik machalo kamano. Koro ka dhano chalo kama to omiye wach maber e Jorumi 3:23 ni ji duto oseketho wachalo kamano. Koro yo en ni ka ng'ato yie kuom Yesu to dok winjruok gi Nyasaye. Koro jaricho moloko chunye moulo richo ne ok lich nosetimo richo machalo nade. Gima duong' ni olokore oulo richo ne to Yesu wene richo ne to bedo ng'ama kare. Koro wach maduong' wadwa neno te ni ere kaka ng'ato nyalo loko chunye bed ni en jaricho machal nade to bedo winjruok gi Nyasaye kuom yie. Magi weche madongo mwadhi ng'iyo. Magi weche bende wadhi ng'iyo kanyo wacho ni bong'e anena wach mar hulo richo. Wadhi ng'iyo bende nyaka kaka wach hulo richo kaka okete rapar mar chik buk mabende koro wang'iyo sani adiera e rapar mar chik leso mabende koro wadhigo nyaka chopo dwe manyien. Wachako chak tich kae ok chaknwa gi dho Hibrania kanyo kata Hebrews ni mi yiten mabende no loknwa gi dho Luo ni tiende ni to ng'a manochiw iwacho dho Hibrania mondiko mane mana kaka dhok ma thoth nitiere kod ngeche moko ma jowach dhokno ema tiyo godo. Ka weche itiyo godo yo ma tiendgi opogore tiende mong'ere pile. Ngero makamane mo machon en ni mi yiten ma mi iwacho ni en penjo ni ng'a to yiten tiende ni manochiw. Koro achiel en mi yiten en ng'a manochiw. Koro ka wang'iyo kata ka wawacho ni koro dapuonjre weche mag richo to kod kaka inyalo wuok mondo lok chunyi wuog e richo no. Mi yiten ma bende koro nyiso ni ng'a manochiw. Kae koro ang'o ma bende koro tudruok mantiere kode. Japuonjero kamano. Wach maduong' kabisa en ni polo manyowa. Kendo ka polo manyowa to omewa thuolo mar yiero. Thuolo mar yiero to jandiko moro nowacho wach moro ni yiero duto ok ter dhano e ngima. Tiere yiero moko maber nyalo tero ji e tho. Omiyo tang' kiyiero. Omiyo ka wang'iyo chak tich ma oluong wach moro mi 10 ng'ama nochiw. Mangiso ni ng'ama notimo nade ng'ama nochiw. Kendo dhok ni owuok e dho Ibrania to en kitiyo kode ka ngero mondo min gimoro maduong' seche moko. Tana mor kod jakisungu ma japuonj kiyie na to mondo som wach moro kut ma jandiko no ndiko e kisungu e puonjo mar ochiko ni. Okay, erokamano ahinya. Jakisungu no ndiko wach moro okay, erokamano. In the Old Testament, however, the phrase expressed the idea of a wish, of a desire, of someone wanting something badly. En desire ma ng'ato dwaro gimoro marach. Emomiyo en ok authority kode to kidino koti kod the word meeting ngiso ni nitiere gimoro ma ng'ato ne dwaro. For example, ka ing'iyo buk mar Wuok 16:3 jandiko wacho ni kuom ranyisi bang' kane gisewuok Misri kendo ka koro nyithind Israel romo kod andonga mathoth e thim ne giwacho ni mad ne Ruoth Nyasaye negwa e piny Misri. The word mad wuok kuom the Ibrania mar luongo ni mi yiten akiana kiti kare ngiso ni ya gidwaro gimoro marach. Omiyo jandik leso na wacho niya ni bang' wuoyo Nyasaye to jogi ne paro gimok nyalre. To ni kata doko ni giparo gimok nyalre kamano to ni Nyasaye pod idwaro gi adwara mar mondo gibed ang'ono mondo gibed nyithinde. Erokamano japuonj. Erokamano anya. Mi yiten kaka iwinjo jayalo Lazaro. Mi yiten mano dho Jo-Ibrania. Dho Jo-Ibrania itiyo gi wach moro mondo yar wach motuo. Mi yiten en ng'ama nyalo chiwo. Nitie gik moko ma dhano nyalo chiwo. To nitie gik moko ma Nyasaye ma nyalo chiwo. Kaka warruok, weyo richo mano Nyasaye ma nyalo chiwo. Koro jandik Kristo ne tiyo gi dhok no kaluwore gi weche mane Daudi wacho. Ni
daw ng'ama biro chiwo. Ere ng'ama biro chiwo. Matendi ere ng'ama nyalo chiwo ngima, ere ng'ama nyalo chiwo warruok mak mana Nyasaye. Koro jandiko ne wacho ni ka watimo yiero maber to Jehova nyalo chiwonwa gik mwakwayo. Omiyo nowacho ni miten hulo ni kata Nyasaye ok nyal ketho thuolo mar yiero. Kiyiero timo marach to Nyasaye ok keth gima. To kiyiero timo maber to Nyasaye donje gimitimo. Koro en tich na gi tich jawinjo mondo wayier Nyasaye mondo timnwa gima ber, kik wayier gima rach. Erokamano. Kendo nyiso kanyo king'iyo jandiko nondiko kanyo ni kendo mana kaka wan dhano, wan thuolo mar timo richo mana gima iwacho no. Kendo wan thuolo bende mar yiero Ruoth Nyasaye. Yiero mondo waluwre kod telo mare, yiero ka wachiko itwa gi roho mare, hulo kendo lokruok richo waduto kendo mondo waluwe. E giko to yiero en marwa. Kendo mana marwa wegi, kendo en yiero ma nyaka watim pile ka pile, sa ka sa. En wach ma bende koro donjo ahinya. Jalo dwaruru mi unoyuda. Mano kendo wach mamit ahinya ma bende koro tenore gi wach ni. Japuonj kidonjo tich ariyo to jandiko leso no wach moro mamit ahinya tich ma yiena mondo wache wach ma mathin. Kai luwre kod buk mar 10 ma chik abich wes ne 22 nyaka 29, jandiko leso no golo wach moro niya, Nyasaye nowuok gi Israel aching ma pod gibedo mangima. Nyasaye nowuok kod jo-Israel aching mi pod gibedo mangima manok yot mondo wuo kod jo-Nyasaye mamoko bo gibed mangima. Nyiso niya rapar ma chik abich wes ne 22 nyaka 29 temo nyiso hera mar Nyasaye ma jachiwo manoyie mondo chiwre nyithi Israel mak mana mondo gibed ang'ono, mondo gibed nyithinde. Emomiyo nok yot mar mondo ng'ato ne Nyasaye to bed mangima. Mano mokwongo. Nok yot mondo Nyasaye wuo kod nyithinde aching mondo gichak gibed mangima. Nyiso niya gino ne nyiso mana hera mar ang'ono mar Nyasaye japuonj. Erokamano ahinya. Ne wadonjo ne dwaruru mondo mi uyuda ne kuom dhoma choka pok wadhi e break. Dwaruru mondo mi uyuda. Erokamano ahinya japuonj. Tich ariyo wuoyo kuom dwaruru mi unuyuda. Manyiso ni kara ka ng'ato kodwaro to kotimo nade ok oyudi. Kara wach ni en mana wach ma very simple kendo mayot mar mondo wawinji. En ni ka wadwaro Nyasaye to en entie. Jandiko mondiko buk mar Zaburi nondiko wach moro niya ni jalo mane ochweyo tieno en ok onindi. Ruodh Sayun, Nyasach Sayun en ok onindi. Ruodh Israel ok otimo nade ok nindi. Mentiere godiochieng' tentiere gotieno kendo yikre mar kwayo winjo kwayo mar ang'ono mar nyithinde. Omiyo jandiko wacho niya Nyasaye ong'eyo gik mabiro timore kapodi mane Nyasaye motimo nade molamo. En Nyasaye mong'eyo ni dali to kata ka nene to kapar ko biro timo nade ko biro luora. To kapar ko timo maber. Winjane gi jandiko Leso wacho. Maduto wayudo adiera ni Nyasaye ong'eyo gik manyime kapok otimo nade kapok otimore. Tiende ni ong'eyo gik moko duto mabiro timore kapok gitimore. Kata kuom pinje ruodhi kaka nobi kendo dotimo nade nopodhi kaluwore kod Daniel 7. Kata kuom gik ma ji giwegi dhi timo e seche manok kapok gitimo nade ka gitimore. Adiera wacho ni otieno ma kawuoni kapok dhweno kok tibiro kweda didek. Petro nokwedo Yesu kose nokwedo Yesu. Nokwedo Yesu. To Yesu noseng'eyo to dwaro mar polo en niya mondo Petro kik ne kweda ng'ono, kik ne kwed Yesu. To Petro dhi to chop prophecy no mar kwedo Yesu. Kata kamano yiero ne ntiere kuom ang'ono kuom Petro. Mano wanong'o wachno. Wach mogik en niya jandiko wuoyo e barapar ma chik 4 wes ne 25 nyaka 28 to wacho wach moro niya ne kusedak e pinyno aming'a to bedru motang' mondo kik udonji ang'ono e richo. Nyiso dwaro maduong' en niya wadwaro Nyasaye kata doko ni ne wasebayo yo to dwaro mondo wabed nyithinde. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya. Jalo adwa ni waduogi mana bang' thuma chon nikech kindewa. Adwa ni waduogo to wakwanye gi tich ariyo kanyo. Dwaruru ne unoyuda. Neno ka inyisa ni mondo ogam yweyo kae. Ogam nena yweyo mana machuok kende kuom dakika matin kae gi wer mar Amor Music Ministers Sweetest Song I Know. Waduogo wadhi nyime gi chenro mar wuodho gi. Erokamano ahinya. Amor Music Ministry Sweetest Song I Know. En bang' yweyo ma dakika matin kende mabende wayudo godo wer
mag jogo. Bende koro wadhi godo nyime jalo bende koro koka yawe ka en chenro mar wuotho geno piny mar lesson kaka wuono wang'iyo lok chuny gi waseng'iyo miten kata ng'ama nochiw koro wan e dwaruru mi unoyuda kendo waseng'iyo weche mathoth ahinya. Jayalo kane pok odhi break kone bende ng'iyo wang'iyo wane to koro ang'o ma bende nyalo wacho tich ariyo ne dwara uru mi unoyuda. Dwara uru mi unoyuda. Erokamano japuonj. Mae wach ma Nyasaye wacho kuom joricho moseweye, joricho mosepodho. Nikech kane okel Daniel 7 to nyiso ni Nyasaye neno gik moko kapok otimore. Kaeto ochako kelo Petro kwedo Yesu. To Yesu nosewacho ne chon ni biro kweda. Koro jo-Israel bende ne biro weyo Nyasaye ka gilamo nyiseche manono. To e lamo gi nyiseche manonogo, ka gichak gilokore giduogo ir Nyasaye, ka gidware, to gibiro yude. Nikech Nyasaye ne jandik Kristo ne tiyo gi wach moro mar tashufa, matiende ni lokruok. Lokruok. Ka dhano nyalo dwaro Nyasaye ka gilokore. Nikech dwaro Nyasaye en lokruok, ok en wacho gi dhok to ok ilokri. Ka walokore mwaneno ketho, mwaneno wasedhi mabor gi Nyasaye, to waduogo ir Nyasachwa. Nyasaye chako rwakowa kendo weno. Wachalo mana gi the prodigal son manoweyo Nyasaye. To koduogo to Nyasaye chak time nade? Chak rwake. Omiyo jawinjo Nyasaye ma jahera. Ka walokore waduogo ire, to rwakowa nikech ong'eyo giko marwa. Gik miparo timo kata mibiro timo ong'eyo chakruok giko mare. Mano miyo Solomon wacho ni ket gik moko duto mitimo e lwet Nyasaye kore ka gitimre maber. Nikech Nyasaye ne mong'e chakruok ni teno giko mare. Kamano. Jalo mana kaka wawinje no wacho ni en jalo maben nong'e gino chon kata Israel nong'e paro moro amora. Jalo Lazaro bendo mulo ni lokruok dwarore gini mondo mi oyud Nyasaye no. Lokruok ne mabende koro wadonje ta shuba. Kamano. Tijade kuo kuom wach mangima kabisa ni lokruok. Kendo jandiko chal ng'ama yalo. Yomiyo Zaburi wacho Zaburi 119 verse 154 ni yal mondo abed mangima. Nyiso ni gini yalo ni. Kendo gima duong' kabisa en lokruok. Duogo winjo duonde Jehova kendo. Wach maduong' duogo ing'e ng'ato malokre en nonego bed noduoge gimoro. Koro duogo winjo duonde Jehova. Jandiko wacho wach moro first paragraph to wacho niya. E kitabu mar 10 mar chik duto thuon wach moro maduong' yudore ni luoruru ng'a Ruoth Nyasaye to nogwedhu. Manyiso ni kara ng'ato kunwang' gweth koko luoro Ruoth Nyasaye. Tamre uru luoro Ruoth Nyasaye to nuyudu kum kuom mano. Ok opogre e muma manyien, kik uwuondru, nikech ok unyal wuondo Nyasaye. Ng'ato moluoro Nyasaye nyaka nwang' gweth. Ng'ato molokore nyaka nwang' gweth. To ng'euru ni ng'ato ka ng'ato noka mana gima notimo nade, gima nochwoyo. Manyiso ni kara gimichwoyo sani emi biro kayo. Ka ipono ni ichwoyo gi maber, tibiro kayo show kitimo na kinyiero. To kichwoyo gi marach, tibiro kecho kitimo nade kiywak. Ok inyal kecho kiywak to nichwoyo maber. Mano miyo jandiko wacho niya, kik uwuondru. Ng'ato biro chwoyo bro kayo gima nochwoyo. Onge wuondruok kae. Jalo bende isechako mule ang'e kono pod nitie weche moko nyaka wamede iye kae. Lokruok. Erokamano japuonj. Teshuva en lokruok ma nyiso ni ng'ama lokore nyo timo gimoro to koro idwa ni mondo lokore. En go about turn. Nyo ing'iyo koni koro ilokori kidhi koni. Omiyo Paulo wacho Jo-Korintho mar 2:5 ka ng'ato bedo kuom Kristo chwe ng'ama nyien. Gik machon osekadho. Koro lokruok dwarore e ngima nikech mane thuon wach mowuoye kawuono. Jandiko lesson ne wacho ni mana gima jatich Nyasaye osewacho ni gimichwoyo ema ne tim nade, ema ne ka onge wuotho e diere. Kana atimo maber tabiro yudo ber kuom gima natimo. To kana atimo gima rach tabiro olemo mar timo gima rach. Omiyo iluongowa ni mondo walokre waduog ir Nyasachwa nikech jandiko ne wacho ni era par mar chik 38 kata obedo ni thoro loke to mano bende ni kare ni unuchak uluor Ruoth Nyasaye. Teni ka uteru e piny mabor mutimo gik maricho to ulokoru uduogo Ruoth Nyasaye to Ruoth Nyasaye norwaku kendo mi unuchak utim dwaro mare. Koro wach maduong' en ni wan kaka Jo-Kristo jawinjo kama nade ma entie onego wago about turn ka wasedhi astray mondo waduog ir Nyasaye mondo watim dwaro mar Nyasaye. Nyasaye pok nojogi. Wach ni machielo ka ok odewo gik moko duto te mano timo orenegi.
ka ok odewo kaka ne giketho singruok. Ruoth Nyasaye ne pok okojok gi joge, kendo ka gin bende ne ok gidwar ni mondo obed mojok kodgi, to ne ginyalo nyiso mana mano kuom lokruok, mana lokruok ma bende koro wanyise nang'owa, iluongo ni teshuva. Ong'e ni koro ni gi chunyu duto, gi chunyu duto ng'e en verses mang'ithoth ahinya, kendo en gino advice ma bende koro ichiwo. Kowang'iyo kanyo, motendo gi rapar mar Chir Jayalo, gi chunyu duto. Jandiko moro ndiko wach moro e buk mar Ngeche, to wacho niya, los chunyi nikech kama chunyi e kama ngima nitiere. Ngima mar dhano ni e chunye. Weche madongo mag dhano ni e chunye. Omiyo jandiko wacho niya, nigi chunyu duto. Ng'ato nyalo wuondi noheri, to oheri gi wang' ma itimo nade mineno. For example, Judas Iscariot bang' kosendhogo jawar, to muma wacho ni nodwoko siling 30. Ing'e ng'ama ne nene gi oko, ne nyalo neno ni ng'ano warore. Ng'ani chunye lit kaluwore kod gima otimo adier. Misach richo men thocha. Emomiyo notimo nade nodwoko pesa. Ok nolokore. Luore manotimo nade ema nomake. Omiyo nitiere ng'ato manyalo wacho to kara ka chuoje to kara wena. Ok ogo gi chunye duto. Ok ogo gi chunye duto. Wena kara ka chuoje to kara wena. Akere the word kara. Akere winjo the word kara oseketho gima timo nade gi lokruogno. Omiyo gima duong' kabisa en ni gi chunye ng'ono chunyu duto. Jandiko wacho niya, ka chunygi nigi Nyasaye, to timgi bende dhi bedo gi Nyasaye. Ka chunygi ne nigi Nyasaye, to timbegi ne dhi bedo gi Nyasaye. Yie mara wach mogik e iye ka. Jandiko penjo niya, nikech ere oganda maduong' man gi Nyasaye machiegni kode kamano, kaka Jehova Nyasachwa chiegni kodwa ndalo duto kwadwaro ywakne. Kaluwore kod apar mar Chik 4:7. Jaoneno jandiko penjo niya, ere oganda moro mopogore kod in ma Nyasaye nigo machiegni kaka in, ma kidware kata sani titimo nade tiyude. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya. Gi chunyu duto. En wach motegno ahinya ka ng'ato nyise ni gine gi chunyi adier, kata som gi chunyi duto, par gino gi chunyi duto. Jayalo. Erokamano japuonj. Ng'eni Jo-Israel ne timo gimiluongo ni tero nyangu. To tero nyangu ne itimo gi oko. Gi oko mar ringruok. Mar ringruok. To kokel lokruok mar chuny. Koro ne dwaro ni lit ma ng'ato winjo oko mar tero nyangu nonego bed lit miwinjo chuny. Ni richo nego bed ni bedo lit mar chuny. Kae to dhiri mondo ilokri. Koro ok obed ywak aywaka ni ywago richo ni obedo ywak manenore e tim. Atimo gima rach. Atimo gima mathago pachi. Nikech tich Joote 2:38-7 ka joko neno richo gi ka Petro yalo, to gipenjo Petro to jowadu watimo ang'o? Teni wach Nyasaye ong'ologi ka pala. Kare wach Nyasaye onego bed ni ng'oli ka pala jawinjo, to ong'ola ka pala tabedo kang' mar lokruok. Koro lokruokno emikwano kaka tim makare ma Yesu miyo jaricho. Olokore gi chunye duto. Ewe na moro gi madada waeto jiwo ko wacho ni ok en ywak aywaka. Gi piwa. To en ywak mar chuny ma ng'ato lokore. Tinene kako lokore gi timbene. Erokamano. Japuonj wacho ni lokruok madiera oyombo mano. Bedo mokuyo nikech richo en ng'ado wach chuth mar lokruok bedo mabor kod richo. Gini nyami bende bedo kuom richo adier nikech ka owach ni gi chunyu duto. Inyalo ka king'iyo kata piny masani ng'ato nyalo bedo ni onego nyathi, ng'ato osebedo konego nyithi ji. Tiyudo ka samoro gini kamoro odhi oidhe ma dhi onego nyathine. Gima odhi winjo cha. Kodhi adier gina lit no. Owinje chunye ni kama kaka joma osebedo ka gine katimore. Kara tema ang'o? Kara lokora. Jalo ng'ene koro motiyo godo ni lokre uru mondo oduogu. Lokre uru mondo oduogu. Mae koro wach mane ma message ma bende koro nitiere. Japuonj manye buk ma Mathayo 3:1 nyaka 8. Wadhi somo sa 1:2. Japuonj erokamano kuom tich abich. Lokre uru mondo oduogu. Nyiso ni kara ng'ato nego bed ni kuongo ing'e na fwenyo wach moro. Ni kata ka ng'ato pok odhi e pi e batiso, onego kuongo lokre mondi. Nikech batiso en ranyisi ni wasetimo nade waselokore. To kinde kaka wuono chieng' moro ndalo moro watimo crusade moro toke ka. To ne ng'ato watero gi e batiso gidhi e pi. To bang' ndalo 2 chakera dogore kaka madho kuong
Akero be kong'o. Kong'o. Iwinjo gino pod rado kod gi madho kong'o. Nyiso niya ne gidhi nikech gimoro tim nodhirogi to nok gidhi nikech gilokore. Koro jandiko wacho niya ne lokre uru mondo utim nade e kuduogu. Soma ne japuonj. Adek verse 1. Ndiko wacho niya e ndalogo Johana Jabatiso nobiro kalando wach e thim Judea. Ne wacho niya lokuru chunyu nikech loch polo chiegni. Lokuru chunyu nikech loch polo chiegni. Weya. Wach maduong' ma Johana riwre kod Yesu kendo riwre kod buk mar 10 mar chik en niya lokre uru nikech ang'ono loch polo chiegni. Erokamano japuonj. Erokamano ahinya. Lokre uru mondo uduogu kendo mumano uwe mabet ahinya. Message mane ma chakwa yudo kae. Erokamano. Wach Nyasaye kata warruok en lokruok. Ma injili ma Johana ko to ma injili ma Yesu duogo odhigo mbele. Ni ka joricho loko nikech dhano nosedhi mabor gi Nyasaye. To ka gilokore gi ai richo gi giduogo ir Nyasaye to gibedo makare. Koro mae gima notamo jo-Farisai jopuonj chik. Nikech jo-Farisai gi jopuonj chik to neneno ni ok onego lokre. Omiyo ka Yesu gone gi ngero e Mathayo ni un jo-Farisai gi jopuonj chik. Jochode gi josolo osuru kuongo donjo e loch Nyasaye. Nango nikech ne giwinjo wach miyalo to ng'olo chunygi to gilokore. Kare ng'ama lokore ma donjo e pinyruoth Nyasaye. Omiyo ka wan lokore jawinjo kama nade ma entie, tan bende alokora kuom gima timo. To lokruogno miyo Nyasaye rado kodwa. Erokamano. Wesna boro, some wesa boro Mathayo na dek wesa boro kendo nigi message maduong' ahinya. Ya wesa boro wacho niya timbe uwe ma mondo nyis ni uselokru adier. Timbe mondo timang'o nyis ni uselokru. Ok no lokru ya wan walokore. To timbe uke mabiro nyiso nang'o nuselokru. Bado wachope giko mar lesson ma dichieng' mano ma koni skide bende oserum kendo wadhi e sa waluore gi sa makare ahinya. Joma nyono bo ng'iyo paruru ma ok wiwu wil. Paruru ma wiwu ok wil. En puonj mamit ahinya ma kik bai nikech chenro mar wuodho gino bende kele e yono makare ahinya. Kae ka bende kapok watieko koda gombo mondo Jayalo Dickson mondo koro tiek magala. Walamo. Wagoni ni erokamano sipwan kachiber. Erokamano kuom ng'oni, erokamano kuom listen man kod teko lok chunygi. Jaduong' kokalo kuom teko mag polo yie mondo lokwa mondo wabi nyithinde chutho nikech openj maler ni Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Erokamano ahinya. Mano ne wan gi Jayalo Dickson oduor gi Jayalo Lazaro Odhiambo ma bende koro nemni gikadho piny kanyo in gi penjo moro mar lesson bende biro penjo gimoro amora bende digo medo nikech lesson mit ndi kendo ma kimedo kete kanyo to biro yudo puonj makare. Jomanyien bende pod warado mana kae. Ada wegi wende ariyo kapok aduogo mondo ami nyisa ni to koro wadhi nang'o e wende ma bende wantiere godo. Wantiere kae to kod Kevin Atito mawacho ni geno kuom Kristo kata geno kuom Yesu. Kevin Atito en achiel kuom wende go bende koro kiny o launch officially kata kiny Sidha Yanga e gwenge mag Bethlehem Nyamasare SDA kocha chomio e winj werno matut ahinya gi message ma bende koro ntie. Tachaka mika Walinzi Ministers mok Nairobi mowero Ayub. Waduogo mondo chako dhi nyime to kod chenro mar wuodh geno kidieny machielo.